Pauline wacho kamano. Otek. Moro kaendi bende wacho ni Makajuba, people should look for a bigger goal. Gima president nodhi omo duong' molo wach mar garama mar ndege. Ing'e ni mano be yie kode, mano e kaka onene, to mano e kaka wanene. En mana ni gima osewacho niya, he owes it nikech ofis no en ofis piny. Koro gimokelo to wang'e kendo nonyo oyudo gik mang'eny ahinya. To wuodhe ni be nyaka oket aketa e lela. Ing'e ni nitiere ndalo moko ni ineno ka be wach nowuok ahinya ndalo mane ne en COP 27 mane nitiere Sheikh nini, Egypt. Egypt, yes. Ma be niwacho ni Kenya delegation ema ne duong' zaidi mane lure gi Nigeria. Gi Nigeria gi DRC. DRC Congo. Koro mano e gima jo Kenya be penjo ni aa pesa to nyaka itigo kidhi kendo budget nitiere ma presidency to transparency ne midwa ni mondo ong'e ni to budget mar ndege noket marom nade. To kata ka jatend piny ne wacho ni aa apenjo Kenya Airways to mae e bei momiwa, koro mae ma wantiere godo. Sama iseting'o CEO mar Kenya Airways mondo idhi ius the national carrier, nyaka ibed gi pride mar tiyo kode. Dino decide owach niya, kaka sani aneno ka Boeing mwatiyo godo ni chal, wa custom meke mondo obedi manyalo bedo mar VIP. Mano timore. Mondo otime time modhi safache ni kende, koduogo to be ichako iduoke aduoka. Dong timore ga. Timore ga. Koro ka noneno ka mano bei matek, to mane ma koro onego nyis jo Kenya ni kanang'iyo to ayudo ka bech Kenya Airways ne chal kama, kanang'iyo ndeke moko gi to nayudo ka chal kama, emomiyo na decide kawo private jet ni. Ting'e ni be weche be osewuok ni nitie taxes mang'eny ma sirikal oketo, emomiyo ineno kata bech Kenya Airways timre nade? Dhi malo. Ka koro en jatend piny Kenya osefwenyo ni pesa mar Kenya Airways ni malo. Magi emonego koro nobet gi cabinet ne. Yes, to ng'iyo. To ng'iyo. To wacho ni to ka koro national carrier wa beche ni malo, wanyalo duoke piny na nikech mano gima wasebet kata kwawacho kata sani kidhi ni dwa book Kenya Airways mana dhi Tanzania ka. Ting'i Precision Air kata Tanzania Air, kata ing'i Rwandan Air ting'i bei. Ibo yudo ka ndeke gi te bechgi ni piny, Kenya Airways beche ni ang'owa? Ni malo. Malo. Koro magi gik mane onego bed nong'iyo ni ka bech Kenya Airways mwauso ni malo, wanyalo duoke nade mondo wa attract ang'owa wambe customers. Okay. Ken, jopiny owuoyo ng'ato.